Kodi Yesu, jawinjo gokinyi ma kawuono mar odiechieng' mar wuok tich. En ng'uono maduong' ka Jehova yawonwa piny mondo wane odiechieng' ma kawuono wapor kod wach kamoro amora ma intie. En okinyi maber mowinjore mondo waduok erokamano ni Nyasachwa kendo wanakaw dakika achiel mondo walam Nyasaye kwagone erokamano kuom chiewowa gokinyi masani. Agoni erokamano Ruoth. Nyasaye moloso kawuono waluonge ni tinende. En okinyi maber mar odiechieng' mar wuok tich. Ichiewowa kipogo kindwa kod tho. Wagoni erokamano wuon polo kod piny. Akwayi kaka Jehova, Nyasachwa gokinyi masani, nitie jogi manie safari. Migi gari ma ndalone pod nitie, kendo tagi e wuodhegi e geche kuonde ma gintie. Nitie jogi mosewuok e ute, gichomo kuonde mag tich kod ohala. Akwayo neema kod ng'uono maduong', iumgi kod mori kod mafuta, Nyasach polo kod piny. Wiyi ok diwil mondo ipar oda kod nyithinda duto michiewo kuom ng'uono maduong'. En dwaroni mondo otimre kaka isepango. Agoni erokamano Ruoth. Alami ka chunya ogeno ni Jehova Nyasachwa. Ka wan e kipindi ma kawuono, mi wawinjo kod dwaro kendo yaw pachwa malach kendo weche mwadwa puonjore kawuono gokinyi ibedie e telnwa e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano ahinya jawinjo ma Nyasaye oketo piny gokinyi masani mondo wapor kodi wach. Mawuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa. Wan e piny Kayole ka kendo e piny Nairobi ka. Nyasaye oora kod weche moko maling'ling' mowinjore mondo wafuon kodi gokinyi masani. Kawuono Nyasaye oora kuom ominwa kata owadwa mobet piny. Nitie chenro moko mok osedhi kodi maber kendo nitie gik mosepangni e ngimani mosemiyo ngimani ok obet maber. Kata ka ibet piny to nitie gik moko ma ikwano ka ok ine ka tero ngimani bet maber. To kawuono jasigu ma en Lucifer, Satan maduong', malaika ma Nyasaye wacho ni kawuono idwa tieke chuth mondo ibed thuolo. Ineno wachno midwa tiekni osemiteri kasara kendo osemiyo ionge kwe. Osemiyo geno mari olal. Osemiyo ngimani obet marach. Wach midwa keth kawuono en wach manogo e kom piny. Kendo jochiende noneno yo minyalo tiekgo ngimani. Samoro ni idwa tiek ngima nyithindo kata ngima jaodi. Samoro en gima ne idwa nomak dala ma dala ok nyal sudo mbele. Samoro en gima nomiyo winjruok onge e dala. To chenro no kaka nolose no kod kamokete no, nitie bad Nyasaye, nitie Jehova, nitie Mesia, nitie Ruoth maduong' ma nyinge ok nyal lokre. Mano Nyasaye wuon. Kawuono odwa ketho chenro te mosemiyo wecheni okwamo. Ang'e kaka gikwamo. Kendo Roho wuoyo koda kaka wecheni osekwamo. Mae wach moseteri kasara. Kata kirango nding'i, nitie kuonde ma wembe osekale. Kata ka wuoyo king'iyo draw kibet piny, to mago yiende moket piny. Moko gin manigolo Kenyatta, moko gin mag chemistry. To sani, ng'at manokelo gigo moketo madhabauno piny, momiyo ngimani ok bed maber, idwa kethe kod kukune, kendo idwa gol chenronego makete wi mesa. Nitie ng'at marach mosemiyo ngimani ok osebet maber. Aluonge ni Lucifer. Ojachien mang'ongo. En emomiyo wecheni okwamo. Kendo kamoro amora midonje to onge giri moro madhi maber. Mosemiyo kata kohala isetemo loko kata ka lewni nyok odhi kodi maber. Itemo kelo rech mano be nyokwamo. Itemo keto kibanda mano ok dhi maber. Nyi yawo hotel be ineno kiloro. Iwinjo gimomiyo wecheni ok dhi maber me momiyo Jehova oora gokinyi. Nyasaye oseng'eyo kama gino odakie. Idwa gole kod kukune kendo idwa kethe mondo yoreni kochakre kawuono ibed kod yo maber kendo ji obed kanyalo wuoyo e ngimani kod nyingi ka gineno kaka yoreni dhi maber. Ok ang'e nateri matek osiepna, bo ok ang'e nateri mos. Adwa mondo wawinjre kodi mondo ikaw gima osemiyo ngimani ok dhi maber iket e wi mesa. Ka en tuo to kawuono ibiro keto tuono nikech nitie ng'at madwa kethe chuth. Ka en tich tibiro keto tich e mesa kendo ibiro kete kiwacho isebedo kitiyo e kambe mang'eny, be isebedo kitiyo tiriembi. Onge kama inyalo tiye biket dweche 4 kata 5. Imbo ka jachien obiro bokoli oko. Kata ka en ohala, ibiro kete e mesa kawuono. Miwach ni town nya time ohala maber, apoya nono nyorumo. Biduogo e estate, ohala oduogo nyaka e plot. Mano ibiro keto e mesa. Miwach ni kuom ohala, to asetemo to ok dhi maber. Kata ka en dak, to kawuono ibiro keto dak e mesa. Kendo ibiro wacho ni kiwuoyo kuom dak, to asetemo dak. Me dichuo mar 3, me mar 2, me dichuo mar 4, to onge dichuo mamoko kuoma. Mano ibiro ting'o ating'a tikete e mesa. Nikech e chenro no, kawuono nitie ng'ama dwa kethe. Kata obed nyithindo, ibiro kawo nyathi bikete e mesa. Mi wach no nyango kata otieno ni obara, kata nyango kata tieno obara. Ibiro kawo nyathino tikete e mesa. Tiwacho no me nyathina mahero. Tawuoro kiwuoyo kuom chenro ni idwa keth. Nitie gimoro dak e ngima nyathina ni. Mowinjore kar ketho to kethe mondo pach nyathini oduog kare. Iwinjo kata ka en somo mar nyathi, ibiro ting'e tikete e mesa. Mi kuong inyis Jehova kaka nyathino ne riek kendo kaka wiye ne tiyo. To apoya nono nitie gima rach modonjo kuome. Gino ema idwa kethi. Kawuono nitie gik miketho ma kata bed ni en ang'o, ibiro kethe e lela kendo idwa kethe gokinyi mang'ich kapod chieng' ok obet matek. Ma seche miluongo ni osirawende, ma en sa 12 sani, ema jachiendno idwa vunj bukethi. Kata ka en gedo, biro ting'o yiende gi chunyi te. Wacho na keto yiende e mesa. Kata ka en mutafari abiro keto piny, kata ka gin block abiro keto. Aeto biro wacho ni magi gik monego agedgo. To sasa mapango to jochiendego ketho. Chenro mar ng'at marach mok dwa ni mondo idhi maber ema idwa keth sani. Ang'e gik mopangoni, opango ngimani. Kata ka en mana nyathi, biro wacho ni ooyo, asewinjo an kata tem, asemadho yiende mag osuptal, osepim pipe mag iya, asemadho mag kienyeji, osethiedha e kienyeji, asedhi osuptal, asetemo pastors, to pok aneno gima chuny osebet kadwaro. Mano ibiro keto aketa e wi mesa. Iwacho ni ooyo, kawuono kiketho chenro, nitie chenro mane oketna piny momiyo ok anyal bet kod nyathi. Mano kawuono inyalo kethi. Memomiyo awuoyo kodi jawinjo, nitie gik midwa kethi ma chenro mane oket e ngimani no momiyo wecheni osekwamogo kuom kinde mathoth. Idwa kethe sani. Ma ok keth gi bishop mobet pinyni, moingo pastor ketho, ma iketho kod Jehova. En ema en kod teko mar ketho chenro moseket e ngimani no. Ineno gino kende osemiyo ji wuoyo kuomi. Wachno kende osemiyo ineno kiol kod dak. Wachno kende osemiyo tinde dendi dhi adhiya. Wachno kende osemiyo igo mbaka e toki. To kawuono kiyie, bibedo jachir, miting'e, mikete ewi mesa, gokinyi sani, koking'iyo dichuo, koking'iyo dhako, koking'iyo nyithindo, nitie konyruok sani. Roho ma Nyasaye wuoyo koda, ni kawuono nitie gima osewuotho kodi, nitie gima osechendi mang'eny. Mae nitie pastors mong'eyo, nitie kata mama mong'eyo wachni, kata dichuo midago nong'eyo. En wach mosepimi, kata joplot midago mosiepni go be isepimo ne wachni. Wachni ok en siri, en wach mosedhi kod ngimani, en wach mosechandi ahinya. Wachni kuminyalo konye, oseng'adni rieko. Jomoko oseori e piny Mombasa, moko nyoori e piny Nairobi, kata e gweng' ma Kisumo ka, bosepim ni inyalo yudo konyruok, kata e Siaya ka. Osewach ni nitie ng'at manyalo konyi, to wapim ni kawuono gokinyi ma sani sa 12 odiechieng' mar wuok tich, inyalo ndiko gi kalam piny ni nitie ng'ama dwa ketho gino. Ok en dhano ka an, mano Jehova wuon. Ka ng'ato chunye odembore, mowinjo wachni, mokawo gima chande, mokete wi mesa, to inyalo konye sani. Ateri matek osiepna. Akia nadhi kodi nade. Wawuo kodi e kitabu mar Isaya, Esther 7. Kanye madwa wuoye kodi? Esther 7. Wiye malo wacho kama. Chenro mar Haman okethi. Me ma wuoye. Haman jachien pango gik moko maricho monego otim ne ng'ato. Opango gik moko mok kare. Haman ni nopango ni weche moko. Kendo nong'eyo ni kari ok bi dhi maber. To wapim ni osiepna. Nopo nono ka chenro ne okethi. Kata manyo opangni no, ing'e ng'ama opangoni, mano be ing'eyo ni lweny ma lawini, me mar owad guonu, lweny magoyini, me mar nyaminu, lweny magoyi e dala, me mar nyiek mamau, lweny machandini, me mar pasa matin, lweny magoyini, ing'e en mar plot. Kata kiwuoyo kuom lwenyni, inyalo timo neno ni lweny magoyani, me mar wuonwa matin, me mar danwa, me mar nyiek minwa, lwenyni magoyini inyalo kethi. Chenro mag Haman nokethi. Kata mari ni inyalo keth sani. Lweny magoyino inyalo kethi. Weche momakigo inyalo kethi. Kamba motweyigo inyalo kethi. Tuoche machandigo inyalo kethi. Koko moromino inyalo kethi. Inyalo kethi. Chenro mar Haman nokethi. Ma Haman wang'e oneno mowuoro Nyasaye malich miwuoyo kuomeni. Noketho chenro ne te. Nogo bura piny gi komitine mopango gik mamono maricho monego tim ne jok Nyasaye. Sama ne weche olokore, chenro ne duto nokethi. Kata mari ni idwa keth sani. Pako Yesu maduong'. Apako amina ng'at mang'ongo. Apako Jehova mapok olo nyinge. Apako Ruoth manigi teko. Apako Nyasaye mar nyiseche. Apako Ruoth mana ka. Apako Jehova mochiewa gokinyi. En ma en kod teko. Ma ok en bishop mawuoyo kodi ni. Ma Jehova ema nyalo timo. Roho ma Nyasaye wachona ni nitie gik matimre maricho e ngimani. To kiyie sani gokinyi, to inyalo kethgi. Muma lero nang'o? Wawinj gima Muma wacho. Ndiko lero kama. Kamano ruoth nodhi kod Haman mondo gichiem gi Esther mikache. Chieng'no bende, kane oyudo gimadho divai, ruoth nowacho niya, Esther, nyisa ane gima idwaro mondo amiyi. Kwaya akwaya nikech kata da obed dier pinya, to ayie miyi. Esther, eka Esther nodwoke niya, Ruoth, kihera kendo kigeno ni kineno ni ber, to yie mondo iwena ngimana kod ngima jowa, nikech osenyiewwa kaachiel gi jowa mondo onegwa kendo otiekwa nyaka warum. Apako Yesu maduong'. Esther oneno Hanam, ng'at mopango negogi. Tuo mineno chandino en tuo manyalo negi. Koso tichino nyalo mi itho. Ohandi moko dhi maberno nyalo negi. Dalauno mineno ka weche okwameno, Jehova nyalo timo gimoro. Esther nowuoyo, omiye thuolo kod ruoth mondo okwa gimoro modwaro. Apenji nyaminwa kata owadwa, be nitie gima inyalo kwayo sani komiyi thuolo mondo ikwa gimoro? Be nitie gima ineno minyalo kwayo Jehova komiyi thuolo? Esther okwayo ngimagi. Owacho ni ruoth onego ked kod jasigu. Owenigi ngimagi nikech ngimagi ni hali marach. Inyalo kwayo ang'o? Kawuono inyalo kwayo ang'o? Nitie Nyasaye madhi kelo konyruok. Nitie Jehova madhi kelo konyruok. Ang'o midwa kwayo kawuono gokinyi komiyi thuolo mondo Nyasachwa ni oti kodi? Adhi somo kodi kitabu matin e Zaburi 130 mondo wawinj ane ni to kawuono idhi kwayo ang'o mondo Nyasachwa otim hono. Jehova dhi timo hono sani sani. Ka chunyi odembore, ang'o ma ndiko lero? Zaburi 130. A Ruoth Nyasaye, an e chandruok malit, winj ywakna kendo iyie iwinj dwonda. Apako kod Yesu. Adwa wuoyo kod ng'atno manie chandruok malit. Samoro pok iromo gi chandruok. Kendo kata kiwuoyo ni chenro gi idhi kethi, to kine chandruok mawuoyo kuomeni. Adwa wuoyo kod ng'ama nie chandruok malit. Ma kiwacho ni ketho gimoro, to owacho ni ooyo, awinjo message ni. An e chandruok malit. Aneno ka kar nyithindo ok dhi maber. Aneno ka yorewa mag dala okwamo. Aneno ka tuo machielo luwo machielo. Aneno ka gika okwamo. Onyalo wacho ni ohala ok dhi maber. Awuoyo kod ng'at manie chandruok. Kendo kata ka wuoyo sani, to owacho ni awinjo ka denda ok dhi maber. Aneno ka tuoni tera ma ok ber. Awuoyo gi ng'ama nie chandruok. Iwinjo nade ng'at Jehova? Be ineno wach moro? Be ineno gimoro manie nyimino minyalo keth sani? Kata obed tuo inyalo vomwae. Kata obed kech mowacho ni dhier ni ochomowa tir. Inyalo bomwa mizigo mag dhier ma Jehova kel chiemo e ot. Kawuono awuoyo kod dichuo, awuoyo kod dhako, awuoyo kod nyathi. Ng'ama nie chandruok malit manyalo ywak ni Jehova mowachi ni awinjo ruoth. Asewinjo kiwacho ni chenro iketho. An ema ne chandruok. Sama chenro mag ng'ato opangne botweye bomake, to nyaka odonj e chandruok. Emomiyo ang'e ni isedonjo e chandruok. Kendo inyalo ywak ni Nyasaye kendo e chandruok kanyo mondo oresi sani. Nitie jares ji. Nitie ng'ama reso ji. Yesu Kristo ni ka. Gokinyi mang'ich sani. Osechiwowa gi muya mang'eny. Owacho ni odwa reso ng'ato achiel. Ng'ama oyie odni, obed nyathi emoyie, obed dichuo emoyie, obed dhako emoyie, ibiro rese sani. Iwinjo nade? Be nitie wach machando chunyi minyalo ringogo miwach ni ooyo? Awinjo message ni kawuono nitie chenro miketho. Aseneno gik mosemaka, aseneno gik mosetweya, aseneno gik madhi gi ngimana, aseneno gik moko osetera maber, aseneno gi kod wang'a. Memomiyo adwa ywak ni Jehova malit, gigi osemiyo asechandora. Kawuono ibiro ketogi e mesa. Kawuono ibiro ketogi sani. Kata gibed madongo machal nade. Awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo. Awuoyo kuom Yesu mang'eyo. Ang'e gik motimo. Ka ng'ato chunye odembore, ma ng'ato chunye oyie, ma ng'ato ogo chonge piny, ma ng'ato oywakne, ma ng'ato pi wang'e ochwerne, to timo. Iwinjo nade? Mari ni ok tek osiepna. Ang'e jok mane ogoni bura piny, to chenro gi sani ketho. Ka wachno obedo malitni, to idwa konyi sani. Nyaminwa, ng'at mane ogoni kom piny, wang'eye maber, kata in be ing'eye. Nende inyalo timo. To ka wawuoyo sani kuom Yesu Kristo, Jehova manigi teko, Nyasaye mapok olo, To inyalo timo neno sani kikelo giko e wi mesa. Wacho na an mane chandruok malit. An maneno ka ne chandruok. To ibro goni chonge piny. Bro go pi wang'i kawuok. Bro wacho weche te manie chunyi. Wacho na asekalo e chandruok mathoth. To Yesu no kende ema biro winjo duondi. Yesu no kende ema biro neno pi wang'i. Yesu no kende ema biro winjo sautini. En ema en gi teko. Gokinyi masani, be ni ne chandruok mane, be ni kale chandruok malit mane, to ibiro yudo konyruok. Ang'e Nyasaye no. Mano ruoth mano reso Daniel e bur sibuoche. Golo Paulo gi Sila e od jela. Ang'eye Nyasach Shadrach kod Abednego. Sama nochano nigi chenro maricho morwake e od mach. Sama ne giluongo Nyasaye mawuoyo kuomeni, ne gikalo ei mach. Iwinjo, chenro nogo ne Daniel, mowacho ni mae to watieko, orne simba. Noyueyo simba boyecho dhoge. Chenro moloketni no, ibiro loyo sani. Sama nogo chenro, mopangi, mowacho ne Shadrach, Meshach, Abednego, kawuono wabiro neno Nyasachuno, none Nyasachgi. Ket Paulo gi Sila od jela, none Nyasachgi. Chenro inyalo go. Sama nogo en Anna, ma jochiende mag luche nomako iye. Sama nomuomo ka simba, modhi e nyim sinagogi maduong', ma dhako pi wang'e ochwer gi chonge. Chenro noketh sano. Sano ema nyathi nobetie. Kata kawuono iluongo ni Samuel. Awacho ni bed jachir. Osiepna bed jachir. Chenro mosegonigo inyalo muomo. Sani idhi dok gedo. Sani idhi gero ot. Sani idhi go dala. Sani idhi kendo. Sani nyaka idhi nyuomi. Sani idhi chango. Nikech chenro gi iketho gi sani. Ang'e ni ne chandruok malit. Sani yudo tich. Sani idhi bedo johala maduong'. Sani nyingi dhi bet malo. Nikech chenro gi idwa kethi. Kokethe to nyingi nyaka bed malo. Sama chenro kethi to nyingi bedo malo. Wawuo kod ng'at manie chandruok malit. Wawuo kod nyaminwa manie chandruok malit. Wawuo kod owadwa manie chandruok malit. Wawuo kod ng'at manie chandruok malit. Nitie jomoko kiwuoyo kuom chandruok to bo giromo gi chandruok. Tadwa wuoyo kod ng'at manie chandruok malit. En ng'at mwadhi lamogo Nyasachwa gokinyi ma kawuono. Ng'ama osekalo e chandruok. Ma kata kiwuoyo kuom chenro to wacho ni yawa. An ne jogi opangona gik maricho. An jogi osechanda. An jogi osechanda gi tuoche. An jogi osechanda gi lwenje. Ma e ng'ama wuoyogo. We wawinj gima ndiko wacho. Ndiko lero kama. A Ruoth Nyasaye, an e chandruok malit. Winj ywakna, yie iwinj dwonda. Kendo chik iti ne ywak ma aywaknigo mondo ikonya. Kawuono nitie ng'ama idhi kony. Kawuono nitie ng'ama idhi kony. Apako Yesu maduong'. Awinjo ka Roho ma Nyasaye oselor kuoma. Kuom ng'atno makalo e chandruok malit. En kende ema an kod wachne. En kende midhi konye sani. En kende manyalo keto chandruok ne wi mesa. Ang'eyo Nyasaye malichno. Ang'eyo Jehova no. Ang'eyo Ruodhwa no. Iwinjo nade owadwa? Be iseketo chandruok e nyimi? Chandruok malit. We keto chandruok ma weth weth. Adwaro chandruok malit sani. Nikech Ruoth dwa konyo. Kendo odwa goli e chandruok malit. Odwa ywe pi wang'i sani. Odwa goli e lwenje misekale. Odwa goli e opingo mosetweyi. Odwa goli e tuo moserani. Odwa goli e koko misebetgo nyaminwa. Jehova miwuoyo kuomeno. Mano ng'at manigi teko. Gik midwarogo nyalo yudore. Gokinyi sani sama wuoyeni, ang'eyo tekone oselor. Jehova no dwa muli. Kata bed nang'o midwaro. Ruoth nogo. Stoma Jehova oseyawi. Inyalo kawo gimidwaro. Be nidwaro dichwo inyalo yudo. Be nidwaro dhako inyalo yudo. Be nidwaro tich inyalo yudo. Be nidwaro ohala inyalo yudo. E stoma Jehova oting'o nyaka udi ma permanent. Kanyo nitie nyaka geche madongo. Kata idwaro mana meli ni e od Jehova. Kawuono gokinyi Nyasaye ogolo mzigo e nyimi. Kawuono Ruoth dwa gwedhi kod gimoro amora misebet kimanjo. Ang'e ni isekalo e chandruok malit. Ang'eyo ni isekalo. Ji osewuoyo e ngimani. Ji osewuoyo kuom dakni. Ji wuoyo kaka iwuotho. Ji wuoyo ka gik matimi. To kawuono ka in e chandruok, to nitie ng'ama dwa ywe pi wang'i. Kata ikalo e lwenje, nitie ng'ama dwa ywe pi wang'i. Kata koko romi, nitie ng'ama dwa ywe pi wang'i. Kawuono awuoyo kodi, nyaminwa wuoyo kodi. Be ineno wach moro minyalo keto e nyim Jehova? Adhi lamo kodi amina. Adhi lamo kodi Nyasaye maduong'. Adhi lamo kodi Ruodh ngima. Adhi lamo kodi Nyasach polo. Adhi lamo kodi Yesu jaloyo. Adhi lamo kodi Nyasaye man gi teko. Adhi lamo kodi daktari maduong'. Mano dokta mang'ongo. Obiro muli kama intieno. Bed in e piny Kenyatta, kata in e Nairobi Hospital, kama iwinja minindeno. Yesu no jachengo maduong'. Odwa changi sani. Iwinjo wadwa. Awuoyo kuom tajiri maduong' ma nyinge Yesu jaloyo. Kawuono gokinyi, kata bed ni tich emidwaro, Yesu no nyalo chiwo. Japuonj mawuoyo kuome ni en jagweth mang'ongo. Biro ting'o odi malo, biro ting'o dalau malo, biro ting'o nyithindi malo, biro ting'o yoreni malo. Ang'eye. Walam kodi amina. Walam kodi Yesu. Walam kodi Jehova. Walam kodi nyaminwa. Gaga chonge piny kama intie. Gaga chonge piny owadwa. Nyathi gaga chonge piny. Nyalo mako kata TV. Nyalo mako gimoro amora. Nyalo ng'iyo kata korot. Nyalo nindo kata uma. Ka in e chandruok malit, Jehova nodhi timo. Walam kod Yesu. Aneno minwa osego chonge piny, erokamano. Neno nyaminwa osego chonge piny, erokamano. Aneno wadwa ma pod pi wang'e chwer, erokamano. Ang'eyo ni wachno litni. Ang'eyo ni wachno osechando chunyi. Ang'eyo ni ogoni bura matek. Yesu gole sani. Jehova gole sani. Ruoth gole sani. Alamo kodi amina. Agoni erokamano Ruoth. Nyasaye moselo nyiseche. Awali kaka Jehova maduong'. Owadwa nosekalo kuom chandruok. Nogone mizigo. Nopangne chenro marach. Muko chenro oko. Ting'e malo, ting'e malo, ting' dalagi malo. Ting' nyithinde malo, ting' ode malo. Nyasachwa nyaminwa nosechandore. Kata ng'ama onyalo dakgo onge. Sepenjo notim ang'o? Nyaminwa nosechandore. Ok onyal kata ting'o nyathi. Jehova ma jachiwo, Nyasaye ma yehunu. Odwaro tich, odwaro ohala, odwaro ngima, odwaro dak, odwaro mondo ode obed gi kwe, odwaro mondo Nyasaye ting' dalagi malo, odwaro mondo min-gi obed mangima. Jehova winj lemone, Nyasachwa winj kwayone, e nying Yesu Kristo. Amen. Yesu osetimo. Mano Nyasaye maduong'. Wadwa kata nyaminwa, kaw yie sani. Ma wuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opel mar African Revival Center of East Africa, Kayole. An e piny Nairobi ka, area mar Kayole. Namba na mar sim en 0720 86 39 11. 0720 86 39 11. Gochna agocha sa asaya ma in kod wach moro amora. Kata ka in mabor, Yesu ondiko. Lwete ok chiek, ite ok odino. Abiro konyi kod lamo kamoro amora ma intie. Kata ibed mana out of the country, teko Nyasaye biro muli kama intie no, kendo Ruoth biro winjo lemoni. Amen. Ibed godiechieng' maber. Ibed godiechieng' maber mar gweth mar ngima. Kendo ng'wono Nyasaye mondo oumi. Warom kodi chieng' wuok tich sama kama sa 12 chieng' wuok tich ka wuok tich warom kodi kod weche ma Nyasaye biro orago. Wanapimni mondo Jehova otim dwache. Amen. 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 Achiwo.